Bang'gi ne nitie sawo mar jo-Yahudi, kendo Yesu noidho odhi Jerusalem. E Jerusalem e dir yap rombe nitie gima iluongo gi dho Hibrania ni Bethesda. Ogere gi agolini abich. Ei agolinigo joma tuo mang'eny ne nindoe, muofni, rang'onde gi pudhe, ka girito yienyo pi. Nikech malaika mar Ruoth ne lor e yawono ndalo moko. Kendo ne tugo pi. Ng'ama nodonje mokwongo bang' tugo pi nochangi kuom tuo manadi ma en en-go. Ng'at moro ne nitie kanyo ma nosetuo higni 38. Kane Yesu onene konindo kendo nong'eyo kosetieko koro ndalo mang'eny kamano, nopenje ni, Idwaro doko mangima? Jali nodwoke niya, Ruoth, aonge ng'ato ma ka pi otugi diketa e yawo. To an kadwaro dhi, ng'ama chielo kwongona lor. Yesu nowachone ni, Chungi, ting' kitandani, iwuothi. Gikanyono ng'atno nochangi, noting'o kitandane, nowuotho. Chieng'no ne en chieng' Sabato. Emomiyo jo-Yahudi nowacho ni ng'at ma nochangino ni, Kawuono en Sabato, ok en kare mondo iting' kitandani. Nodwokogi niya, Jal ma nomiyo adoko mangima ema owachona ni, 'Ting' kitandani iwuothi. Ne gipenje niya, En ng'ano ma nowachoni ni, 'Ting' kitandani iwuothi'? To ng'at mochangino ne ok ong'eyo ni en ng'a, nikech Yesu nosea ka ji odich kanyo. Bang'e Yesu noyude e hekalu, nowachone niya, Ne, isedoko mangima, kik ikethi kendo dipo ka wach moro marach moloyo onwang'i. Ng'atno noa nodhi monyiso jo-Yahudi ni Yesu ema nomiye doko mangima. Emomiyo jo-Yahudi ne sando Yesu, nikech notimo magi chieng' Sabato. To Yesu nodwokogi ni, Wuora tiyo nyaka chil kawuono, an bende atiyo. Emomiyo jo-Yahudi ne medo dwaro mondo ginege, ok nikech ketho Sabato kende, to nikech noluongo Nyasaye ni Wuon mare, kotimore owuon marom gi Nyasaye. Eka Yesu nodwokogi niya, Adier, adier awachonu, Wuowi ok nyal timo gimoro kende, to mana gima oneno ka Wuoro timo. Nikech gima Wuoro timo, Wuowi bende timo mana kamano. Nimar Wuoro ohero Wuowi, kendo onyise weche duto motimo owuon. Kendo emomiyo onyise tich madongo moloyo magi, mondo un uwuor. Nikech kaka Wuoro chiero jomotho kendo omiyo ngima, e kaka Wuowi bende timo. Jogo modwaro miyo ngima, omiyogi. Kendo Wuoro ok ng'ad ni ng'ato bura, to oseketo ng'ado bura e lwet Wuowi, mondo ji duto omi Wuowi duong' kaka gimiyo Wuoro duong'. Ng'ama ok mi Wuowi duong' ok omi Wuoro mane oore duong'. Adier, adier awachonu niya, ng'ama winjo wachna kendo yie kuom Jal ma noora en gi ngima mochwere, kendo ok odhi e bura, to osea e tho kendo osedonjo e ngima. Adier, adier awachonu ni ndalo biro kendo osechopo ma jomotho nowinj dwond Wuod Nyasaye, kendo jomowinjo ginidok mangima, nikech kaka Wuoro nigi ngima kuome owuon, e kaka osemiyo Wuowi bende bedo gi ngima kuome owuon, kendo osemiye teko bende mar ng'ado bura nikech en Wuod dhano. Kik uwuor wachni, nikech ndalo biro ma ji duto manie liete nowinj dwonde, kendo giniwuog oko. Joma notimo maber nochier e ngima, to joma notimo maricho nochier e bura. An ok anyal timo gimoro kenda awuon, kaka awinjo e kaka ang'ado bura, kendo bucha ni kare, nikech ok adwar timo gima ahero, to gima jal ma noora ohero. Ka adoko janeno kuoma awuon, nenona ok adier. Nitie ng'ato machielo ma janenona, kendo ang'eyo ni neno mare kuoma en adier. Un nuoro joote ir Johana, kendo nowacho adier. To an ok ayud neno mar dhano, to awacho magi mondo ukwo. Jal cha ne en taya maliel kendo marieny, kendo un bende nuyie mor e lerne kuom kinde matin. To aseyudo neno maduong' moloyo mano mar Johana, nikech tije mane Wuora omiya mondo atieki. Tijego matimo ema nyiso ni Wuoro ema noora, kendo Wuoro ma noora owuon nobedo janeno kuoma. Pok uwinjo dwonde ngang', kata kite pok uneno, bende wachne ok obet e iu, nikech ok uyie jal ma nooro. Unono ndiko nikech ugalo ka ndiko un gi ngima mochwere. To ndikogi bende ema nyiso kuoma. To un udagi biro ira mondo ubed gi ngima. Duong' ok anwang' kuom ji, to ang'eyou ni uonge gi hera mar Nyasaye e iu. An nabiro e nying Wuora, to un ok urwaka. Ka ng'ama chielo nobi e nyinge owuon, unurwake. Unyalo yie nadi un joma nwang'o duong' kuomu uwegi, to ok udwar duong' moa kuom Nyasaye makende? Kik ugali nadonjnu ka wuoro. Jal ma nodonjnu en Musa mugeno. Nikech ka da uyie kuom Musa, da uyie kuom an bende, nikech nondiko kuoma. Ka ok uyie ndikone, unuyie nadi wechena?